Kwachako achaka gi Mheshimiwa Eve Obara, Mheshimiwa Were, Mheshimiwa Adipo Kuome, Mheshimiwa Gogo, Mheshimiwa Kaluma, Mheshimiwa Martin Owino, Mheshimiwa Karoli, Mheshimiwa Mili gi Mheshimiwa Beatrice. An aneno ni nyaka sani e wang' jopiny ginyisowa telo makare nikech ok giyware gi gavana. Mano ok onyiso ni gionge gi interest gi. To luor ma ginyiso gavana is really worth appreciating. Kendo ibiro yudo ok ang'eyo pok nadhi e bure cha bure ma, buche ma gibede kaka Mheshimiwa Beatrice owacho. But kata ka wabedo kodgi e bura ma gavana oluongo gi duto kendo oluongo jotelo duto, aneno ka giwuoyo maber gi gavana, wan MCAs wariwo pachwa. To adieri makende kibiro kata e ward like an awuok e constituency ma Ndhiwa ma interest nitie. Mokwongo wan kanyo wan gi MCA wadwa madwaro kom mar mbunge, wan gi Mheshimiwa Beatrice no mabende dwaro kom mbunge no, to wan bende gi mbunge wa Masit. To gima mora kuom jowa madwaro go te, ibiro yudo ni kani Mheshimiwa nigi function ne, ok ibi yudo ka Mheshimiwa Beatrice, Mheshimiwa mbunge ka nigi function ne, ok ibi yudo ka Mheshimiwa Beatrice dhi ni dhi ketho mondo show his might. MCA ma bende dwaro no ok bi dhi kanyo ni dhi ketho. Gima ng'eyo matimore Migori nikech an e border jo Migori and wayiere ayieya ni the truth be said ni jotendwa wayie ni kwadwa gero thurwa to kata ka bed ni wabedo gi interest ma bang'e to wanyisuru wanyisuru luoro ne jotelo masano. En gima wich kuot Mheshimiwa kata Mheshimiwa Mheshimiwa Senator to gi mbunge ma bende waluoro nyoro na an Migori nikech an adongo Migori ema bende asome. To asomo e ward mar Mheshimiwa Peter Nyamome Primary. But ibiro yudo ni Mheshimiwa kaka ji wuoyo kuome maber cha e ground ber kabisa. But gimoro nitiere ma nyaka wayiere Mheshimiwa ma bende wan kaka leaders wakwero. Recently wawinjo ka an MCA, MCA ma bende osiepwa kendo nyawadwa, yudo thoche kendo nigi teko madhi in public mawachi ni ka gavana obiro e ward ne to obiro lawo one hour. As leaders wuoguru mondo ukwer mago gik moko onego timre kata ne bed ni gavana rach manade. An Boaz ni dang' abukra wuogi e mbele jopiny ei Kabuoch kacha. Tabukora awacho ni ka gavana Gladys Wanga onyono gi tiende tabiro lawo one hour. That is disrespect. Kata ne bed ni gavana na ne rach, kata ne bed ni ang'o motimore. Mano constituency ne. Omiyo gima duong' gima notimore kata kane irwako speaker, an ne antie sama kata Eddie wuok we were there. Gima notimore kacha kata ni bed ni gavana nochwanyo Eddie, Eddie ne ok ber mondo owuogi sama function dhi mbele kong'e maler kose incite jomoko kendo owuok kineno ka function mar gavana, gavana oluongo kendo nyawadgi nie function welo bedo. Oluongo kendo create a commotion ji luwe ji gone koko. That is wrong. Aparo ni jodalawa jopiny muhimu wan Luo Nyanza wase waste our time. It is Respect is good earned. mondo sani and You don't that's why I'm invite, so you grateful don't ma, for my intimidate governor people to Onyiso respect you. Gladys gi wabunge waduto. On this I appreciate an kata mbunge na sometimes iyudo ni politically wanya bedo nikech an bende interest manya bedo go mopogore but showing disrespect to somebody manie mbele ni is not right. Ok onego bed ni kata an sani nikech ok awinjra gi mbunge ni koro awinjo ni mbunge dhi yawo ECD in Kabuoch. Ni koro an be mane sama ayudo opportunity madhi show go mbunge na might. That is wrong. Two, gima bende manyaka wayiere ka in governor Cleophas, in governor ma Homa Bay, to oluongi e function Kisii gi governor Arati. Governor Gladys kadhi e ward e constituency or county mar Arati ma is a neighbor, kata si calls ni nyaka onyise. Omiyo an ok ane kama ne Ochilo otime makosa and the leaders oyie ni nyaka giwuo kanyakla mondo giger oganda. Pogruok onge gima biro terowa kaka oganda. Nyocha ahero gima ne Anyango owacho kane wan e function. Bed ni ahete, bed ni ok ihete, bed ni iwachi ang'o, Nyasaye osemiyowa thuolo ni wanie jotelo. An kawuono samoro bende awacho gima ne Anyango owacho. Ibiro e ward na North Kabuoch, ok idwara, idwara. Nyasaye osemiya thuolo ni nyaka atine. Aya, sechego nyiso ni an bende nyaka nyis jodalawa gi respect. Koro kata bed ni kosa nitie, ok ubed abeda to ulosi kaka jo Migori. Migori nyocha udhi maber. Sani kawuono unywandoru, wabunge chiegni te dwaro bedo governors, MCAs te ma koro dwaro gito giro MCAs moko ok dwa kata bedo governors ma Migori, gidwa bedo presidents ma Migori. I think Cleophas, wachuru waluonguru a spade as a spade, waluonguru a spoon as a spoon. Mane kaka oganda wanyalo dhi makare. To wuondruok ni makosa ok wadwa siemo to miriambo. Kata ka bed ni gavana Ochilo rach, jogo motiyogo omiye Ochilo bende respect monyalo deserve kaka gavana gi. Gavana kata ka ero bende nitiere achaya moko monya bedo ni onyiso joge. Aparo ni jotendegi obed abeda many yo ma ginyalo solve go gigi moloyo kuodo wiwa kaka oganda. Wasehinyore e sirikand devolution. An korwa kaka jo Homa Bay tagone erokamano ne leaders ma wan go, both MCAs, wabunge wa, our senator. You will never hear a situation where our senator will stand kuma governor nitie mo show a disrespect. That does not mean ni gionge pogruok, gin gi pogruok.